tarik adek Disemba nobed Saturday Odongo Swag wabiro bedo kachacha Egeso merab koni ni Egeso ok ne chal Egesa kendo Egesa ne pong maratari in ma pok bire bwana in ma pok miel Odongo kawune bine monire kaka koro lich to in mise miel chak iduogo miel kendo tarik adek nobed Saturday akone ni dhi pong marach wadhi go gi nyundo wadhi luoro digoro wadhi go meru Odongo donjo yot mokalo mana siling 400 kende 400 shillings 400 no miele 400 no igo picha 400 no mera biro bedo malich baratari wadonjuru chon Egesa Villa Island Egesa Villa mera Egesa Villa mit baratari jok mane chwak budho wan kasisa go tamo wang mogo otamo fanyala otamo wendo bibet mit baratari igamo winjo lendore konya wadu mondo bi chope mera Odongo Swag atotinge gi malo adwa ni tinge kama ike omera wadonjuru chon omera Odongo Swag